corruption mibadhi mantiere Kenya ka. Analysis temo setim. Achiel kuom analysis maber ahinya mar mibadhi ma Kenya nondiki gi Michelle Arong. To nowacho bugeno ni corruption strive ka top leadership is corrupt. Corruption yani Kenya sani nyocha wagomba ka en country ma thrive in chaos. Gima motivate leaders ma Kenya is not oken humanity, oken dhano. Mondo mi ng'ato oneni ng'ani o grow mentally, maturity, pinje maloka minano wagombo gi. Gin focus gi en loko ngima dhano bed maber. Bringing quality of life to their people. Kidhi Sweden ok measure GDP. Gi measure quality of life of their people. Iwinjo? Mfano mokwongo ng'at ma is addicted gi kong'o. Kenya ka en ng'amora. Pinje maoko itimo ne rehabilitation, iduoke igolo kong'o ne dende nikech ngima dhano cha gima gi focus. Samigo itimo ne rehabilitation no konya tiyo, ichule $1,000 per month. Madhi e kiti mare ko tuo ke hospital to dhi chamo. Yani ji nie e kiwango mabor. Jotendwa gi gima motivate ji en material, en pesa, gi mwandu, gi geche. Iyudo ka ng'ato nigi geche 20 to dak e neighborhood ma ng'ato ok dhi chiemo kiny, onge kata siling. To biro to kono unena nade jopiny aromo koso karo en fuo mogik. Nikech kidhi pinje maloko ok inyal dak bath ng'amo dhier. Ji dak kaluwore ka kurom. Afrika ka medo ka ng'ato pride dak e jomodhier, to en gi mwandu to ok ochune. Yani mondo mi ji oti mondo lok ngima dhano onge. Koro kiyudo kaka corruption iloso Kenya ka. En niya, sirikal kodonjo, jomodo oloso sirikal manyien chako gik manyien. Maonge reason momiyo gichako gik manyien go. NHIF ne function maber perfectly. Ang'o michako SHA? Samo chak SHA oket system my technology. Technology mokelni ji poko understand nikech we are not okwalony sana technology. Koro gini nigi loopholes. Loopholes go emikwalo go pesa. Iwinjo? Gik mochak manyien gi ema ikete loopholes mar ywayo pesa. To gini chakore gi jotelo madongo. Sama jotelo madongo chiemo gine wang jopiny ka jaduong' ma telo ne ji dala omer nyithindo ngima gi dhi chalo. Top leadership king'iyo panelist gi jomosomo mariek, ng'ama loko piny en mana ng'atadi. Kidhi Singapore en mana Lee Kuan Yew ng'atadi. Kidhi Turkey en mana Erdogan ng'atadi. Jatelo no chako kawacho ni American democracy nolos gi ng'atadi. Ka top leadership is responsible mondo mi chak kwal gik moko timang'o. Kae mi chako ng'iyo godo root cause mar gik matimore sani. Koro yudo ka system manoketini it has been struggling mondo fit in. Bigani sirikal nyocho chako system moro mar procurement. MPs nyocho gole. Onge gima ne timore ofise mag sirikal. Neke system nok ti. To intention momiyo kel gino, a whole government should not try things. Because government ema deal gi ngima ji. Ok en gimi experiment. Ni dwa kelo gima manyien, mapoko bedo tested, mapoko ne kanyalo tiyo, i-replace gi gima tiyo, nikech mondi create loopholes mar ywayo pesa. Koro gini ochakore gi malo. King'iyo gini maber, ochakore gi malo kucho, emokethore go. Koro joma junior employees, gineno ok en kata SHA kende. En department te. Nikech ng'ata mondike sirikal ma Kenya ka, chak bedo gi joma wayiero monengo bed ni tetia ngima. Jogo te chiemo. Ng'ata moket any leadership mar government, ne omiye opportunity. Gima motivate ji, en ni odwa chiemo. Kamokete no kaintir oyuayo gimoro. Nikech ng'ama ni malo monengo ng'ini gino is done properly be chiemo. Koro en chiemo moluwore nyaka pi. Jok man ing'eni ji riek te. Ko ng'ama ni piny ne wacho koro wane mang'wa tho kech kato gini chamo gi malo. Gimbe gimanyo loopholes mar chamo mwandu mar jopiny. To ma is a very bad habit. Nikech leaders
majio trust gi safeguarding ngimagi, safeguarding resources gi, safeguarding their country, kaka ne jatelo wacho, patriotism, era mar ero pinyi, kaka ne wacho nengo puonje skul. Jomobedo trusted mwagone gi kura mondo dhi otimnwa kamano, emachako emotelo e yore mag mibadhi. Koro iwacho kata ka waweyo wach mar SHA, donge report nyocho wuok ni CDF okethore, koso nyocho kineno ng'ama otelo ni CDF, donge jatelo monengo bed ni fight for you e parliament. Kwani parliament, one part mar parliamentarian is representative of the people. Ene though ene monengo ng'ini to ngima uchalade diere mane Moi ni e sirikal ni neno kaka ne wan gi vibrant parliament orengo gi nigi wuoyo on behalf of the people, kendo ji ne fail, kendo nwa follow parliament proceeding. Sinde parliament en mana kuonde mila, kuonde ma ji dhi milore, kaka ne ji okwalo 10 million, kia gipogo 10,000 cho, kia yani wacho ni koro where are we going as a nation? Koro yudo ka gini ochakore gi malo Cleophas, en gima osebedo culture mar jo Kenya. Tamam. Jok moyiero mondo mi safeguard ngima mondo konywa mondo mi systems oti, ema chako divert pesa monengo kony jopiny into their own accounts, kasto gibiro gi geche 50, kasto wachako wachia gi, wan gi practice marach, kaka wadwa lokore gini, ema onengo beni ji onengo penjre sana. Jatelo wacho ni jotend piny madongo gi osechako wacho ni gidwa tieko weche mag mibadhi. Cleophas wanyisi gimoro achiel. System ni kaka nyocho chaki, aning'eno kadwar yambo ne jo Kenya. Jotelo madongo go emose entrench themselves, mose create systems ma yuayo pesa madongo kadhi e kembni gi. Okada wacho mage mbele TV. Nyaka ne los anti-corruption integrity center ka. Gino mako mana jok mokdwa, jok ma jotelo okdwa emimako. Oken gima is independent and transparent. Jatelo ma Kenya nyowacho ni in a few days wadhi celebrate ndiko katiba manyien donge. Katiba manyien ni gima no bere ne en kelo independence, autonomous mar institutions mondo ti. Tedo ka institutions gite, obed parliament, obed jabero kadwa ketho nyingwa nya senate, obed ango gin captured gi executive. Kamano. Koro yudo ka wana wago step achiel, twago step apar chien, twaduoga in the same thing nikech mibadhi. Erokamano ahinya John Nene, ang'eni sa osedaka 2 mondo ibino kapok wadhi